Nyasaye mar nyiseche erokamano Ruodh polo gi piny. Nyasach Ibrahim, Isaka gi Jakobo motimonwa ng'wono nyadichiel kendo kawuono mondo waradi okinyi ma jaberni. Ne jahera mar TV arwaki mondo wapak Nyasachwa kendo walame kwamiye duong' kodi kaachiel walam. Agone Ruoth ni erokamano, amiye duong'. Nyasaye mantie, Nyasach Musa wuod Amraam. Jaler mar Israel, Ruodh Jeshurun, yud duong' gi pak e thuolo miloso mondo wami nyingi duong' e chokruok malerni. Ka jogi obedo piny neni kendo winjo kuomi, Nyasaye miwa winjo. Tekoni olor ka dwachi timore, kiketho teko gi rieko duto mag wasigu e nying Yesu Kristo akwayo. An owadu Alfred Otieno Odoyo, awuod Nyakach kamoro ni Kandaria. Ajaneno kuom Yesu Kristo mane otimona ng'wono mar warruok. Yesu ni notimona warruok ka jochiende noloro rangawa bang' ka gichunje magalagala mag rangach mag wiye nonego mama to onego wuora ka wadong' nyithind kiye geno onge dangawa. Nyasaye no notimona ng'wono mondo ayal wachne emomiyo ayudora mondo awuo kodi kuom gik madongo ma Nyasaye timo. Wabiro yudo wach kawuono kowuok e kitabu mar Mariko 10 matindo 46 nyaka 52 wasomo. Eka ne gichopo Jeriko. Ka nonwang'o wuok Jeriko gi jopuonjrene gi oganda maduong', Bartimeo wuod Timeo, jakwecho ma muofu, ne obet piny e dir yo. Ka nowinjo ni en Yesu ja-Nazareth, nochako kok kowacho niya, Yesu wuod Daudi kecha. Ji mang'eny nokwere mondo oling', to kata kamano nomedo kok ahinya ni, Wuod Daudi kecha. Yesu nochung' mowacho ni, Luongeuru. Eka ne giluongo muofuno ka giwacho niya, Hori, chungi, oluongi. To en nowito lawe kochikore kobiro ir Yesu. Yesu nopenje ni, Ere gima idwaro mondo atimni? Muofuno nowachone niya, Raboni, mondo wang'a oyepi anen kendo. Yesu nokone ni, Dhiyo, yieni okwoyi. Gikanyono wang'e noyepo kendo noluwo Yesu e yo. En thuolo maber jahera mar Lolwe TV kuom walo mondo iwinj kuom Nyasaye gokinyi maber machalo kama. En ng'wono mar Nyasaye mondo ichiew iwuog e nindo. Ok en tekoni, ok en riekoni. Nyasaye mochiewi kendo medi ru mar ndalo ni kodi kod dwaro kod lengo. To mano emomiyo iwalo kendo ineno ni ber mondo ichak odiechieng' kod Nyasaye. En gima ber chako odiechieng' ka ng'ato oketo geno gi chenrone gi yoregi duto e lwet Jehova. Nikech ondiki ni Jehova Nyasaye no ema jomithiro ringo tonyie, joma lwenje oromo ringo tonyie, joma weche peknegi ringo tonyie. Los Nyasaye obed kari mar tony, obed kari mar pondo, obed kari mar resruok. Nyasaye nobed kuot kod okumba e ngimani e wechegi duto. Agone Ruoth ni erokamano momiya fwenyruok maro maler mondo asom wach e kitabu mar Mariko 10 matindo 46 nyaka 52. Asomo kuom jal moro ma noyudore e ndalo mane Yesu ma ja-Nazareth, Rabi wuod Nyasaye, ne wuotho e piny. Kendo Yesu e ministry mare Noyalo injili kuom higni 3.5. To notimo gik madongo pod watime neno nyaka chil kawuono. Mago bende mise motegno ma injili otenore kendo ochung'ie. Achiel kuomgi en mane otimo e piny Jeriko masewuoyeno. Wach ma adwa nawuoye e wiye en jakwecho ma muofu, kata ujumbe mar wach en jakwecho ma muofu. Adwa ni winja maler gi kanyo. Ni Yesu ja Nazareth ne wuotho e pinje ka pinje. Nodhi e mier matindo kod madongo. Nodhi e taonde madongo kendo gi matindo. Nodonjo e udi madongo gi matindo. Norado gi chwo kod mon. To gima nafwenyo ni kinde Yesu no, ji mane romo gi Yesu duto te ne ok ochangi. Kaluwore kod samoro yie mane gin go. Kaluwore kod samoro weche mane gin go e chunygi. Samoro ne ok giringo mondo gidhi ir Yesu. To wach mawuoye noyudore ng'ato achiel e piny Jeriko iluongo Bartimeo ma Katimeo. Mumba masomo nyisa ni chal ni Yesu nodonjo Jeriko ka en gi lengo gi joma Roho Maler ochome mondo oternegi ujumbe kendo mondo ochangi kata gonygi kata kechgi kuom chandruok manade mane gin go. Wach Nyasaye en much Nyasaye. Wach Nyasaye en Nyasaye. Wach ne nitie kata kapok ochwe piny. Wach ne nigi Nyasaye. To mano e wach ma Nyasaye omiya mondo awuogo kodi in jahera mar Lolwe TV ni thuolo ber kod okinyi. Ine Nyasaye kabedo ni Nyasaye. Ine Nyasaye kagoyi jek kuom wach manade ma samoro lalore kod chunyi. Kuom lweny manade ma samoro nyo ogore kodi kata osebedo ka gore kodi to tamie kwe. Yesu ja Nazareth ne wuotho kendo ne onge gi appointment mane otimo gi Bartimeo wuod Timeo. To gima fwenyo ni ng'ato nyalo yudore kama ber nitie mondo en bende berno otimrene. Bartimeo ma Katimeo noyudore e bath yo, to yorno Nyasaye nosechano ni Yesu ja Nazareth Raboni biro kalo kanyo. To ne ok gichikore ni wang' wanaradi, aa, kata in ne ok wachikore kodi mondo iyaw TV mondo iwinja. To Nyasaye marungo ji ni kodi gi dwaro kod wach momiyo ne iyawo thuolo mondo iwinj wach kod okinyi. To mano e wach ma Nyasaye oloso kuom wach achiel ni jakwecho ma muofu. Jalni nigi weche ariyo mapek e ngimane. En muofu ma ok nyal neno, ma tho mula mula gik moko mondo eka one kama odhi, oyud kama odhiye. Onyalo konyore gi luth, onyalo konyore gi joma taye, kendo imako lwete kitere. Kendo yudore ni Bartimeo ni iteroga e bath wang' yo e kare mar kwecho, jogweng'gi nong'eye kendo ne gijanene kanyo kobet chieng' chame, koth bende goye. Gima ber ma nonyalo yudo ahinya onge odiechieng' kodiechieng', gino ne ok otiekone chandruoge. Omiyo ne en en muofu ma wengegi odin ok nyal neno. To wach nochopo kode e bath ndara, odhi kwecho kaka kawaida. Chieng'no wach ma notimore nobwogo Bartimeo. Newera en muofu to owinjo ka mbi kata mahu maduong' mar oganda mag joma wuotho ng'eny malo mapile. Kendo wachno nochande, to ang'o matimore? Aneno ka Bartimeo nopenjo wuod Timeo, ne to kawuono ang'o matimore ma ji ng'eny kama ma uduong' koko duong' e yo mar Jeriko. Anyalo luonge ni Jeriko Highway. Gik moko ogwenye to ng'ama openj be onge. Kama oyude ng'eyo ni gima timore ni en kama onge mawe machije ni gimoro chal matimore. To aneno ni chal mohawore kuom ng'ato ma bende ne jakalo mane ni e msafara mar Yesu ja Nazareth. Miyo nomako ng'ato mopenjo ang'o matimore, to oyudo wach ni Yesu ja Nazareth ema kalo gi chandruoge mar muofu, gi chandruoge mar dhier mali matuk mar chong' mar dong' kama okweche kosecho ne en kanyo. To jalno onyise ni winjo Bartimeo wach matimore ka. Yesu ma ja Nazareth ema kadho. Jalno ema dhano gone ma u, en ema ji pake, en ema ji luwo bang'e, en ema ji otuk ka ni bang'e. Wachno nomiyo Bartimeo kama obetie. Nowuoyo matek ka chunye neno ne ni en bende onego odwar Yesu kendo oluonge Yesu ja Nazareth. To gima nojiwe en ni Jeriko gi kanyo Yesu nosega timo gik madongo kendo ji mang'eny nosechango kendo ji mang'eny ne timo neno kuom gik ma Yesu timo, en bende nosewinjo adier neno mar Yesu Kristo ni jal moro biro e piny Judea Bethlehem ka jalno chango muofni, jalno chango joma tuo, jalno gonyo joma otwe, jalno endo reso joma Satan sando, jalno osetimo madongo e thurwa ka kendo adier jok moko manyok nyal osenene, nyaka muofni, nyaka rong'onde, nyaka pudhe, nyaka joma nyocha otho osetim nendgi nochier, nyaka Sakayo ma jamecho e piny Jeriko ma yande mayo ji jasol osuru ma kata joma kweche bath ndara ginyono ka giywayo ka jokanjo mapek ma chunygi rach ma chunygi odar oywayo. En bende winjo ni jalno be nyosekwo owar timo nende Yesu ma nyo oduoko gik mosekawo nyading'wen kare ng'ani lich manade. Chuno Bartimeo ma Katimeo mondo wachna adier kawuono ka en Yesu ja Nazareth ema kalo, an bende adwa luongi. Bartimeo nogo koko matek koni Yesu nyakwar Daudi, Yesu raboni kecha, Yesu rabi kecha, nyakwar Daudi kecha. Wach nochune mondo ogo koko, nogo koko matek. To gima wuoro ni joma noluoro Yesu, oluoro Bartimeo gi Yesu mane ni kod bet Bartimeo machiegni ne koni ni winjo jakwecho ma muofu ni nok inyal chango wachni ni ong'ere ni muofu ni mar dalau ogir kothu en gima ok nyal weyi. A igo koko ka yiem, ikuodo wiji, bed mos. Aneno jakwecho ne luongo matek kogore piny kohawre koagore mondo ochop kuom Yesu. Ng'ama konye be onge, githire gikete mondo odog piny oling', ginyise ni ling' omera ori, ai gimidwaro no ok inyal yudo, wach mi onori godo no ok bi timoreni, bed mos. Kata kamano noramo, awuoro ramo ma ng'ato nyalo ramo e wach moro, noramo matek koluongo aluonga Yesu nyakwar Daudi kecha, oluongo aluonga mina jateko Yesu kecha, oluongo aluonga chang Yesu ler kecha, oluongo aluonga Yesu komanda mar lweny kecha. Yesu ja Nazareth nowinjo dwol nikech en be dwonde ne ni malo, owene dwol wang' to mae chandruok be en go to dwol to nowene. Noluongo Yesu matek, nogo koko ma dwonde nowinjore ma Yesu owinje. Jopuonj owinje ka jopuonj dhi msafara otelo koni ng'ato luonga chien ka, koni mano ng'a ni aye mano mufu moro ni kacha jakwecho, koni aye kele uru weuru bi. Jok mane kwere ka ema chak yalo ne wach maber ka jiwe ni yaye happy ber oluongi ori dhi adhiya koro osewinji oluongi dhi adhiya oluongi. Wachno pod atemo yelo ni tiende wang' mana donje thoro kod chuny ojumbe mar jakwecho ma muofu manyalo mako ngima ng'ato makata ka ng'ato chalo nade to chuny moro make, chandruok luore wi wadgi, chandruok mar dhier oluore wi muofu e ngima mar Bartimeo ma Katimeo. Ng'ama keche onge gwenge, ng'ama rese bende onge, ng'ama pare bende onge, ng'ama konye be onge. Odong' kende kamano en e bath ndara, omanyo chiembe kende, omanyo lepe kaka dotim kende, omanyo kaka doresre kende, omanyo ngima kende owuon. Mano bende nyalo maki kama intie, kata chandruok pek machalo nyol, kata weche ng'eny moluori magalagala, kata yoregi odinore, weche oloreni. Ah, geno nitie kawuono ka wang' nine Yesu amina simba jateko milero kuome Yesu ja Nazareth mane okecho Bartimeo ma Katimeo, jakwecho ma muofu mane nie bath ndara. Wang' no rad kodi sani, wang' no timne ng'wono e dier oganda, wang' no wuodhi kama ineno in nitieno, wang' norad gi pek mar chunyi, wang' nokel geno. Yesu simba agone ni erokamano gokinyi. Yesu ja Nazareth oluongo Bartimeo, ochomo Yesu tir. Ere wach momiyo kama ibeteno chunyi osedar kata oluor, chunyi dang' ni paro ng'eny, geno lal kuomi, mirima omaki, chunyi neno ni adier kama igike geno rumo. Wan gi joma chunygi neno ni giderruok ni mano e gima odong'. Kone e gima ber manyalo timore e ngimane. Ji noseweye odong' kende. Ji noseweye in mana kendi. Dhano wuoyo kuomi marach magalagala. Kama ikale ji ting'o umgi. Kama ikale ji chire olawo. Dhano wuoyo ka kuodhi. Kineno ka ji ochokore ariyo adek. Iweni in ma giwuoyo kuomi. Kono yaye ma olawo e gweng'wa ka. Ma odong' ok onyal. Thurwa ka nyar ng'ane okwamo. Nyar ng'ane gima ber ma wuok kuome onge. Wawa wuok kodi kawuono. Wach Nyasaye nyalo ani malo. Marad kodi chunyi. Nyasaye pok ojaro ng'ato. Nyasaye pok owe ng'ato. Nyasaye pok oringo ng'ato. Nyasaye pok oseyo ng'ato. Nyasaye pok ojwang'o ng'ato. Mana ka wang' ni winj wach, to ia malo ka chunyi odar. E wach mosetimino, ni an aora kendo an agra. Anachom Nyasaye tir. Isebedo kama ber. Miwinjo godo wach kod okinyi. Los alosa yie kod okinyini. Kaka Bartimeo noloso yie ni kata muofu oroma, kata kwich oroma, kata dhier oroma, kata chieng' chama ka, kata bur oroma e bath ndara, kata ji bolona kite, kata ji bolona otonglo, kata ji miya mana coins modong'. An to adwa nane wach moro ma winjo ni nyalo gola wachni. Wan gi ji mang'eny ma kwechogi kelonegi ohala. Wan gi ji mang'eny mana ni chandruogeno mano yore mar loko mano ok adwa wuoyogo. Awuoyo gi ng'ama chandruok oromo ka Bartimeo, jal ma muofu oromo ka Bartimeo wuod Timeo, jal ma gima time orome, jal ma wach matime oolo chunye. Odwa none Yesu ja Nazareth. Odwa ni mondo gik ma ok nyalre e ngimane otimre. Odwa ni gik moko ma nyocha chien oseketho mondo otimre. Gima fwenyo ni Bartimeo ne nenoga. Noneno. Winja maber. Noneno. Haleluya. Noneno ga chon. Ne en ng'ama neno. Pero wacho ne Yesu adwa nachak anen kendo. Piny Jeriko muofni ne ng'eny. Joma ne chandruoge ne ng'eny. Joma nolewo ne ng'eny. Joma ne ywago dayo ne ng'eny. Joma ne lwenj oromo ne ng'eny. Joma odekre nouro ne ng'eny. Joma ne otwe jende mag Satan ne ng'eny. Joma ne okwamo ma nodong' ma ura nomako ne ng'eny. Joma jochiende mag kong'o nomako oketo muofu. We aler muofu matin. Muofu en ang'o? Chuny muofu en mudho maduong' nikech ondiki e Muma niya, wang' en taya. Wang' en taya to taya en ler. Sama wang' odinore kuom ng'ato, ng'ato dak e mudho. Ok onyal neno kata dichiel. Dende te ma en ringre otimo mudho. Chunye otimo mudho, pache otimo mudho. Yorege otimo mudho. Wan gi joma wengegi ma ok gi to neno. Kendo ite winjo maber. Pache bende liw. To wang'e ma iye mar chunye, sulwene kod nyotane notwe molal, molok muofu ok nen. Miyo vision mare nolal. Lekge ne otwe molal. Fwenyruoge olal kuome. Osechandore ok onyal neno maber. Weche olorore e ngimane. Chunye odar. Kata otemo ok dhine maber. Kata omanyo ok oyudi. Kata oloso ok wuogi. Kata otemo gero kethore aketha. Yaye kata otemo e yor somo ok dhi maber. Bartimeo maka Timeo. Mano jakwecho ma muofu. Jal mana anyuola gi noseng'eyo. Wuod ng'ane to ran thurwa ka. Wuod ng'ane to dong' en onge ber. Wuod ng'ane ok nyal chak nen kendo. En watieko kare kare olor. En odong' kanyo en imako lwete. Ondikne ng'ama mako lwete. Ondikne ng'ama tere to duoke. Ondikne ng'ama rite. Iwinjo. Samoro jodala gigo kode ohala. Mano e yo ma samoro mondo gidondogo. Era mano gir ohala. Chandruogi nyalo bedo ohala ne dala machielo, ne anyuola mi aeno. Chandruogi mineno timino nyalo miyo wagogini mag dala moko tedo. In jochiende odagi ok itedi. Oweyi muofu kineno dichuo chalo gi mineno gi magalagala dungni kata lam chalo kata kiny wuoyi madwa kendo hiki osekalo higo niang' itimo mudho itimo mufu itimo bungu maduong' itimo ndiwa wawa wuo kodi kuom Yesu amina jateko jal mane olor e piny Jeriko. Jal mane Bartimeo Katimeo oneno, noywak e nyime, nochur e mbelene, noluongo Yesu ja Nazareth. Ja Nazareth ne miyalo kaka notimo ne Bartimeo, pod onyalo timo chil kawuono. Pod otimo nyaka sani. Yesu pod timo. Aluoro Yesu ja Nazareth. Aluoro Yesu wuon muma. Iwinjo isebedo kama ber kawuono mondo iwinj kuom Yesu jateko. In kama ber jalweny. In kama ber jahera mar TV, Lolo TV. In kama ber kod okinyi. In e thuolo maber mar loso yie. In e thuolo maber mar tamori ni kata an mufu ok abi ling'. Kata ji tama ok abi ling'. Kata ji kwera ok analing'. Abiro dwaro Yesu ja Nazareth. Biro luongo Yesu amina jateko. Iwinjo. Kata obed mana waro kemo tami. Ma richo chami, richo dhogi. Richo nyori, richo dwanyi. Richo uri nyaka mag chode. Uketi in muofu. Idong' ne tere kor gweng'. Ok inyal yudo dhako ikendi. In idong' ne mon ma chwogi otho. Wawa wuo kodi kuom nying Yesu ja Nazareth. Amina jateko ja Kalvari. Winja winja maber. Chinde oketi in muofu. Ok inyal neno nyiri mabeyo ma a. In idong' ne mon matindo ti. Mar wuoge ma kama dhiye onge. Ma koro gweng' in oweyinegi. In ema ichodo ichopo chike mag chodo kode. Mag chodo kola. Wawa wuo kodi jawinjo. E nying Yesu ja Nazareth. Wang'i onego yep kawuono. Kichomo Yesu iluongo warruok. Kaka Bartimeo noluongo Yesu ja Nazareth. Kawuono ka wang'ni iluongo ni Yesu kecha. Yesu kecha. Yesu war chunya. Yesu changa. Kata obed ni tuo magalagala. Ka muofu nowinjo Yesu. Ukimi ok nyal tamo Yesu. Ka muofu nowinjo Yesu. We akoni jawinjo mara. Kansa ok nyal tamo Yesu. Ka muofu nowinjo Yesu. We akoni ndulume ok tam Yesu. Winja maber ka muofu nowinjo Yesu. Winja winja maber. Tuo masani mar mamiba ok tam Yesu. Tuo mar wich bar manyalandre mosiko ok nyal tamo Yesu. Tuo mar ariw gi segete momakino ok nyal tamo Yesu. Lor momakino ok nyal tamo Yesu. Iwinja jawinjo kata sani kama intieno in ming'eyo gimomiyo in muofu ok inyal, gimomiyo in jakwecho modong' ma tinde ing'iyo tinyiero tijaro to ji bolone gik magalagala. Choma choma Yesu ja Nazareth. We bedo dustbin. Dog adoga ir jachwechni, jal manochweyi koeri, jal manochweyi kogeni, jal manoketo muche kuomi, jal man gi geno nyadiriyo kendo. Ine gik ma Yesu otimo. Ine nyalo kod teko. Ine ono gi ranyisi. Ine wuon kifungu ka yaw gik molor. Aluoro Yesu ja Nazareth. Haleluya simba komanda mar lweny. Sibuor mar dhood Juda in emiruto. In kendi kendi mane donjo Jeriko. Bartimeo noneni kilewo. Bartimeo noneni kodong'. Bartimeo noneni ka piny ochame. Owe jodalagi, owe anyuolane, owe joma ne en godo. Bartimeo nodiro lawe, lawe mane en go mar kwecho. We aweya koni dir adira law, lawi mar richo mar dong', lawi mar chode mar kuong', lawi mar lelo mar dhaw, lawi mar mima mar sigu, lawi mar bilo mar ndagla. Weta weta lawno, iwerigo ichom Yesu. Lawi no osebedo kodi kanyo, chandruok osiko mana kodi, chandruok osiko mana e ngimani, chandruok osiko mana e odi, chandruok osiko mana e yoregi, chandruok osiko mana e ohandi. Kata iloko ohala, ohala otimoni mudho gi muofu. Choma choma Yesu ja Nazareth, jal man gi teko kod loch, jal man gi nyalo kod ono gi ranyisi, jal ma nam kod aore winjo nyinge, jal ma paka winjo dwonde, jal ma nyaka jomotho winjo. Bartimeo noluongo Yesu. Gima wuoro ni joma ineno geng'igo ne gigeng'o Bartimeo. In osewachi chieng' moro amora inya gi neno mane Ogoma otimo. Ogoma koni joma ne wuoyo kuome, mane wacho ni ok notedi. Sama ne Nyasache osetimo ono, chako wacho ni yaye, ne wang'eyo ni Nyasachi biro timo. Choma choma Yesu, yeye kuom Yesu. Kata ijari, kata iyanyi, kata iwuoyo kuomi, dog adoga ir Yesu. Iwinjo, chom Yesu ja Nazareth. Bartimeo nosedak gi muofu ndalo mang'eny. Nosebedo ka en ng'ama koro oseniang'. Piny oseweye, ji oweye. Nyiri mane nyalo go kode mbaka onge mondo okendi. Joma ne nyalo mako kode osiep onge. Nodong' osiep muofuno kende. Osiep dong' osiep kwamo. Wawuok kodi kuom ogola mane ogolo Bartimeo makatimeo e kwecho joma ne tamege monyise niya hapi ber oluongi. Kawuono an ba awachoni niya gima osetimino hapi ber Yesu oluongi. Ineno gima oseywak e ndalo mang'eny no, hapi ber Yesu oluongi. Ineno gima oseyanyni e ndalo mang'eny no, hapi ber Yesu oluongi. Ineno dhier mosemiyo ok inyal dhi nyime, nyithindo ok nyal somo, hapi ber Yesu oluongi. Ineno gima osemiyo iseyalo ne kes matekno, kes modagi weyi no, hapi ber Yesu oluongi. Ineno lowo mosebedo kilaro mane osekelo tho, osekelo nek, e nying Yesu ja Nazareth, chom ir Yesu ajuoga jaler, jabura ma ono mayalo buche, hapi ber Yesu oluongi. Yesu nigi teko gi loch. A Jehova Nyasaye mar mbaka, ne timo ne Bartimeo ka Timeo. Yesu malero kume kawuono, iluongo Yesu ja Nazareth. Upenjo Bartimeo ni idwa notimni ang'o? Bartimeo nodimbo. We akoni ni dimba dimba ne Yesu. Gima timino dimba dimba ne Yesu. Choma choma kuom iwachono gi Yesu ter. Ok odewore ni ochalo nade. Ok odewore ni osetopo dung'. Ok odewore ni wachno osedak maromo nade. Ok odewore ni lweny nochalo nade. Ok odewore ni ji oseringi idong' kendi. Ok odewore ni otwe gi bilo gi ndagla. Ok odewore ni otere kemba. Ok odewore ni oywaye motere sutru. Ok odewore ni oni majini. E nying Yesu ja Nazareth. Yeye kuom Yesu teko. Yesu Kristo wuod Nyasaye. Yesu ng'ama ler ruodh muma. Yesu chiero loyo tho. Yesu mach mar jochiende. Yesu kwach mar otimo loch. Yesu nyalo mar Kalvari. Yesu ono birigedia. Akida mar lweny simba jateko. Oa malo e nyim wachne. Okedni oloni lweny. Yeye kuom Yesu ja Nazareth. Ere gima tek. Nayawo wang' Bartimeo. Aluoro Yesu simba. Kawuono kod okinyi. Yesu odonjo Bethania dala gi Lazaro. Wuodho Lazaro e liel. Lazaro nosetop ne dung'. Yesu chiere moyudo ngima. Ng'ama ditam Yesu ja Nazareth? Ogonyo Maria nya Magdala. Nyako mane jochiende nosando. Aluoro Yesu simba jateko. Yesu no kende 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 jowadwa. Ema nodonjo chieng' moro achiel dala Jairo. Jal mane jochiende osechamo nyare. Yesu ogonyo nyar Jairo. Mari ok tam Yesu ja Nazareth. Nochango Bartimeo. Nogonyo Bartimeo noyawo wang'e. E nying Yesu Kristo wuod Nyasaye. Ah, jawinjo winja winja Yesu. Winja winja mega jateko mar Kalvari. Winja winja nyalo kod loyo mare. Otimne ng'wono kendo kechi. Ogonyi e teko mag jochiende. Kata idong' kata ilew. Kata in chi liel ma nyodong' kende. Mimayo gige to ok inyal yudo geno. Dog adoga ir Yesu Kristo. Yesu mondo otimni maber okinyini. E nying Yesu Kristo. Amen. Walam. Agoni ni erokamano. Nyasaye mar mbaka mar kedo. Igwedh jawinjo kendo iting'e malo. Iyaw yorene kendo ilochne. Ichange kuom odekre kod tuo. Yaw wang'gi modin. E yoregi modin te yaw obed maler. Rembi mondo osire. E nying Yesu Kristo. Amen. Agone Nyasaye no erokamano e thuolo mwagikeno kuom semiwa thuolo mondo wawinj kuome. An owadu Alfred Otieno Doyo, awuod Nyakach Kandaria. Ayie ni Yesu Kristo nyalo. Ajatichne e piny makongeni. Nambana mar simu minyalo yudago en 0723 3968 05. 0723 3968 05. Ka in gi wach ma chunyi dineni mondo okonyi, tudri koda. Nyasaye en ono. Ayie ni Nyasaye nyalo. Shalom. Amen.